Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. Adwoko ne Jehova erokamano e seche machalo kamagi. Nyasaye Nyasaye mangima, Nyasaye majaber. Nyasaye oseritowa nyaka sechegi kendo wachako waromo kendo e Lolwe TV ka. Adwoko ne erokamano in janeno, arwaki e wach Nyasaye mantie e seche machalo kamagi. Nyasach kwe mondo obed kodi kendo mondo ogwedhi. Adwa ni mondo kapok wachako to wadwok ne Nyasaye erokamano. Walem mondo omi wachak wach Nyasaye. Kamoro ma intie kul wiyi piny mondo walam. Jehova Nyasach kwe, erokamano nikech berni mosiko manyaka chieng'. Erokamano nikech iherowa gi hera mogundho. Erokamano nikech timbe mitimonwa Nyasaye gin timbe mabeyo. Erokamano nikech arita mari miseritowago. Erokamano nikech gweth kaachiel kod geno misemiyowa. Wantie ka wadwa poro wachni Jehova, to akwayo Roho Maler moa e polo malo mondo omi otelnwa, nikech wachni en ler, to wachni en taya. Nyasaye we mondo wachni obednwa ler kawuononi, we wachni mondo obednwa taya kawuononi. Duong' oduogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. An Pastor Sam Boy mae kanisa miluongo ni Cathedral of Praise. Cathedral of Praise manyocha antie, nyocha nitie Mombasa Road kamoro ni Imara Daima. To seche mawuoyo ni wantie e branch moro iluongo ni Kangundo Road Worship Center. Kanyo ema Nyasaye omiyowa kama wagere hema, mwalame kendo wadwokone erokamano. Koro omiyo jawinjo mara, ka intie ni onge kanisa midhiye, kata in machiegni gi kama wantie Kangundo Road, tiwinjo wach Nyasaye orwaki Jumapil ka Jumapil. Entie kamoro ni Njiru, Njiru kanyo nitie petrol station miluongo ni Ola. E tok Ola kanyo wan around 600 meters. Ibiro yudowa kanyo kwalamo Nyasaye. Duong' mondo odok odwok ne Jehova odok ne Jehova e polo malo. Kuom nyinga asewacho ni an Sam Boy, kuom nyuolna to aa e county miluongo ni Homa Bay. Homa Bay county e kama onyuola, sani to adak e dala mar Nairobi. To ae Ndhiwa sub county ei oganda miluongo ni Kanyikela kata Asembo Kanyikela aa Rangenya school. Aduoko ne Jehova erokamano nikech ber mare mosenyiso e kit ngimana. Adwa ni mondo wadhi achiel kachiel e wach Nyasaye. Mwawacho ni wach Nyasaye obith kendo otiyo. Ochalo kaka pala mar ligangla mopiaki koni gi koni, kendo ong'ado ring'o, ong'ado nyaka chogo mochop nyaka ondhudho, kendo oparo opogo paro kod rieko. To mano e wach Nyasaye mondo wacho seche machalo kamagi. Adwa ni mondo asom e buk mar Ezekiel 12. Ezekiel ne en achiel kuom jonabi mane Nyasaye tiyogo ei piny Israel kendo ne en janabi mane wechene mane Nyasaye nyise ne timore. Miyo adwa ni mondo wadhi kodi e Ezekiel 12 matindo achiel kendo wachikre 22 wachako som 23 gi 28. Achiel wacho kama, matindo achiel, Ezekiel 12. Kendo wach Jehova nobirona kowacho niya, Wi wach ma dawuoye iluongo ni onge deko kendo. Gima osebedo ka deko e kit ngimani, Jehova dhi miyo thinyre oko kendo obiro timore e sa mowinjore. Miyo Jehova noloso gi Ezekiel kowacho niya, Wuod dhano, idak kod jo dhoot mapiem pile. Man gi wang' mondo gine to ok ginen. Man gi it mondo giwinji to ok giwinji. Nimar gin jodhoot mapiem pile. Jodhoot mapiem pile. Gin gi wang' monego ginen to ok ginen. Matiende ni gin muofu. Wang' to nitie, wang' otho bo, ok ti. Gin gi it monego giwinji to ok giwinji. Nikech ang'o? Nikech gipiem pile. Koro ng'ama nyalo dhi mondo mi okony jowadgi, manyis kata jowadgi ni tim kama onge. Nikech gin joma piem, to kama piem odonje, nitie lang chunje moko mag nyiego madonjega. Nitie lang chuche moko mag achaye madonjega. Jogi ne gin jok mane piem. Miyo itgi ne ok nyal winjo, odhierini kod odok, wang'gi ok nyal neno. Mwacho ni kendo Jehova nobirona kowacho niya, ma en Nyasaye ema nobiro mowuoyo kod Ezekiel. Matiende noneno gima ne timore e kind joka to ne ok omore. To kaka Nyasaye to tiyo mana gi jogene, nodhi ir jatichne Ezekiel mokone ni gima aneno kadhi mbele cha Dhi kone jogi, aori irgi. To kisomo bug Ezekiel iyudo ka kuonde mang'eny owacho ni ni kendo wach Jehova nobirona mowacho niya. Ong'eny e buk mar Ezekiel, wach Jehova nobirona. Kendo wach Jehova nobirona mowachona niya. Kik ipar ni gimoro amora mitimo Nyasaye kia, kata gima timore e kit ngimani, nitie moko ma Nyasaye ong'eyo. Muma wacho Matindo 22 niya, kata kisomo 21 wacho ni kendo wach Jehova nobirona mowacho niya, wuod dhano, Ngeroni en ang'o ma un-go e piny Israel, muwacho niya, 'Ndalo osekadho mang'eny to weche duto manofweny ok otimore'? Yaani weche pok oyangore. Ndalo to osekadho. Weche mang'eny mane osekor mane osewachi. Weche mang'eny mane osepim mopor gi ji. Weche mang'eny mamoko nosegornegi nyaka bura. Weche mang'eny mamoko nosebie goganda kata anyuola mobedo e piny mowuoye. Weche mang'eny mane jomoko oketo nyaka singo. Weche mang'eny mane jomoko oseketo ka wuoye sa ka sa. Weche mang'eny ma ji osegoni e simu. Weche mang'eny mosebede kilamoni. Weche mang'eny mosebedo ka chando pachi. Weche mang'eny mosebedo ka iting'o e dhood chunyi. Muma wacho ni ngero ni en ang'o? Ngero ma osebedo kugo e kind wegi. Ni ng'ane ka ng'ane to wechene otamo ji nyaka nene. Owacho awacha to ok otim. Olokre ngero e kind ji. Gik mitimo olokre ngero e kind ji. Opuro ga to ok chiegi. Opuro ang'o? Olokre ngero. Igoyi ngero. Nikech gima timore e kit ngimani ma dhano oseneno ka timore, giloko koro en ngero migoyigo pile ka pile. Ka nitie ji bet piny, to in e ngero miwuoyo kuome. Oloki ngero. Gigeni te olok ngero. Kiwuotho, igoyi ngero. Kamoro ma intie, mikale, ji goyi ngero. Muma wacho ni en ang'o ngeroni? Ni ndalo osekadho mang'eny. Ndalo kadho. Ndalo ni osekadho. In bende ing'eyo ni aserito ga kinda, pok ayudo. Asetemo gi yore te, pok otimore. Asetemo manyo, podi, pod arito. Ngerono nyaka kawuono nyaka orum e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Gik mosebedo ka ji rito arita ok ne. Gik mosebedo komoko amoka to ok ne. Ni ng'ane nochako ot to omoko e foundation. Ok pok ochako chungo owuok oko kendo omoko e foundation. Olokre ngere e kor gweng'. Nomoko e foundation ka od ng'ane. Ni ng'ato nosebedo okendo akenda to mon dhi. Olokre ngere kor gweng' ni to ma wang' nobedi. Anakoni ngerono kawuono odhi rumo. Jok mosebedo ka ngerono te kawuono odhi rumo to gibiro neno bad Jehova. Nikech ang'e ni nitie gik matek manyalo mako kit ngima ng'ato to wuok gi ok yot nikech donjo mar gimoro to yot. To wuokne mondo mi odhi en dwara. Nyaka ikore mowuogi kok odhi. To sama wantie sani ni, gi wach Nyasaye mwasomo kae mowacho ni nyaka timre maber e kit ngima ng'ato. Nikech Muma wacho niya, emomiyo nyisgi niya, Ruoth Nyasaye owacho kama, Omiyo koro anyisi gima Ruoth Nyasaye wacho kuomi e kit ngimani. Emomiyo Nyasaye wacho kama. Muma Nyasaye wacho ni emomiyo nyisgi kama. Ruoth Nyasaye owacho. Donge somo Muma? Ma ka in gi Muma to som mana Ezekiel 12 matindo 22. 23 wacho nang'o? Emomiyo in inyisgi niya, Ruoth Nyasaye owacho kama. Anami ngeroni Haleluya. Ngero mosebedo kigoyi pile ka pile. Ngero mosebedo kimiyo ni luori aluora. Ilokri merry go round. Ngero mosebedo e kit ngimani ma in be kineno ji tibuok. Ngero mosebedo e kit ngimani omiyo iluoro kata ji ok idwar rido gi ji kanyachiel. Nikech nitie gimoro e kit ngimani ma dhano ong'eyo ma ema giwuoye pile ma in mosewach mak ti iolgo. Ipenjri to natimra nade? Natim nang'o? Natem gi koni to ok donji. Natem gi koni to ok donji. Natem gi koni to onge. Nyasaye wacho nang'o? Anami ngeroni bed ma onge. Chakre sani, kaka osedekono, ngero ok bi chak goyi kendo. Kaka osedekono, wadhi lamo to Nyasaye dhi golo gigo. Obed ni en momoko matek machal nade, obed ni en momoko kuom higni marom nade, obed ni osetieko ndalo marom nade, obed ni osetheko machal nade, obed ni osegedo kuom ndalo marom nade, To adakoni ni Nyasaye nitie. Jal ma koyie kuome, ma kichiwori michiwo ngimane kuome, to duto dhi lokore. Entie kendo ngima. Muma wacho ni en ema nyoro, ma tinende kendo ma nyaka chieng'. Duong' odog ne Jehova e polo malo. Anami ngero ni ke, ke, nobed ma onge kendo ok ginikonyre kendo gi ngeroni ei Israel. Matiende Nyasaye noseneno ngero moro ma ji wacho ni gini osebudho ga kinda, wasebedo kwarite, wasebedo kwagene to pok waneno. Ngeroni pok waneno. En ngero mane mantie e kit ngimani? En ngero mane ma ji wuoye? En ngero mane mosethago chunyi ga kinda? En ngero mare mosemiyo isebedo kidikni ka gi kacha? En ngero mane mosemiyo bedo kiwuotho kimanyo konyruok to ok iyudi? En ngero mane mane kit ngimani? Dibed ni nyako idwa dhi tedo to pok iyudo dichuo? Dibed ni dichuo ikawo mon to dhi adhiya? Dibed ni in go ichako ohala to gore mana piny? Dibed ni en wach mane? En wach mane? Dibed ni nituo, tuo tamre rumo. Yath isechamo ndi, odagi rumo. Mano ngero. Kawuono ni nitie konyruok. Nyasaye wacho ni ok nochak go kende ngerono. Wachne orumo. Muma wacho 28 niya, emomiyo wachnigi Ruoth Nyasaye owacho kama, kuom wechena, kuom wechena, kuom weche ng'a, kuom weche Nyasaye, kuom weche Jehova. Owacho ni kuom wechena ok nobedi kata wach achiel mabiro geng'ore kendo. Yaani ok nobed kata wach achiel ma ok bi timore. Ok nobed kata wach achiel kendo mabiro pondo. Ok nobed kata wach moro achiel kendo ma ok bi timore e kit ngimani. Ok bedo kata wach moro achiel kendo mabiro tamore. Nikech Nyasaye mochiko kowacho ni wachnegi kama. An Jehova Nyasaye, wachnegi kama aori kuomgi. Ni kuom wechena ok nobedi kata wach achiel mabiro geng'ore kendo. To wach mana wachi notimre. Haleluya. Koro to ang'o tek? Nyasaye mowacho en owuon. Owacho en owuon ni wach mobiro wacho biro timore. Kowacho ni nyaka ichangi tibiro chango. Kowacho ni nyaka idhi tedo tibiro dhi tedo. Kowacho ni ohala nyaka chung' to biro chung'. Kowacho ni dala nyaka riere biro riere. Kowacho ni nyithindo nyaka bed ma, ma, moriere gibiro riere tir. Kowacho ni miyo nyaka bed e yo makare, obiro bedo e yo makare. Wacho ni wachna to wach mana wachi notimre. Ruoth Nyasaye owacho. Janeno mara, en ngero mane ma in gi kit ngimani? Kikele ne Jehova, kech ma wach Jehova Nyasaye mowuoyo. Wach Nyasaye yange maler kabisa kendo lere kabisa ma Nyasaye owacho ni en owuon en ema osewacho. Ni wach manowachi ema notimre. Ing'e ni ing'e ni Ezekiel ne en mana jatich Nyasaye. To Nyasaye ne ore kuom ji. Ni gima Nyasaye nowachi to ema notimre. To gima no obro wachono, obro wacho mana kokalo kuom Ezekiel jatichne. To Ezekiel jatichne dhi nyiso ji. An kaka an kaka jatich Nyasaye, asebiro gi wach Nyasaye masenyisi, masesomoni. To Nyasaye wacho ni gima nowach ka sani, sama wabe, sama wantie kae ni, gima nowach ka, gino biro timore. Nikech Nyasaye wacho ni wachne chalo kaka nyundo maduong'o, nyundo. Wach Nyasaye chalo kaka nyundo. Nyundo ing'e ni en gir gik ogo gik moko to nyaka kidi. Wach Nyasaye chalo kaka nyundo. Obiro toyo gimoro amora matindo tindo mantie e kit ngimani. Obiro toyo gik moko duto te mosebedo ka thagi e kit ngimani. Kendo wach Nyasaye wacho ni Muma wacho ni wach Nyasaye chalo kaka mach. Mach maweng'o. Obiro wang'o gik moko te mane kit ngimani. Gik moko te mosebedo molil e kit ngimani. Gik moko te mosebedo ka thagi e kit ngimani. Gik moko te mosebedo ka chandi e kit ngimani. Wach Nyasaye mwasomoni biro wang'ogi pep. Gibiro dong' kaka buru. Nikech wach Nyasaye ema osewacho. Janeno mara, Ezekiel noor kod wach Nyasaye. To kane oor kod wach Nyasaye, Ezekiel ne ok ti kod pache owuon. Ng'ato ang'ata matiyo ne Nyasaye ok ti kod pache owuon. Otiyo kod wach Nyasaye mane osendiki. Nyasaye wuoyo gi jogene kendo wuoyo maler kabisa kaka kaluwore gi wachne mondiki. Miyo ng'ato ang'ata mowinjo wach Nyasaye no gi kaka ondike e Muma, ng'atno nyaka oyud konyruok e kit ngimane. Ng'atno kotimo gima Muma owacho, wechene nyaka dhi mbele maber. Ng'atno kotimo gima onyise, nyaka obed kod lokruok. Ok enodong' ngang' kaka en. Nikech mano en wach Jehova. Koro miyo kawuono ang'eyo ni gik moko nitie mosebedo kadeko e kit ngima ji. Nitie gik moko mosebedo komoko ma ok wuogi. Nitie nyaka moko moseket nyaka e lamo. Iseringo kiminyo. Isedhi. Jomoko osedhi nyaka ir ajuoke. To onge. Isetemo gi yore te. To onge. Samoro igombo kata ikaw ngimani ia e pinyni. Nikech otamo wang'i. To antie gi wach maber ni nitie ng'ato manyalo loko gigo kata ka en mifwadhi moro emomaki to onyalo loko mifwadhino mogol oko. Ok oloke notere kama chielo to ogole agola oko kabisa. Kech mag piny to biro loke to Nyasaye to ok ni loke, ogole kendo ochinde mogole oko e kit ngimani. Ma ngimani chak lokre machak bed ngima maber. Obed ni en ang'o mane opidhi. En gima opidh gi dhano. To gima opidh gi dhano nigi ndalone. To Nyasachwa me polo malo nyalo pudhe magole oko nyaka gi tiende te. Mapudhe magole oko mawite kendo wang'e. Molal pep. Ma kata mana nus ne mathin kende ok nyal neno. Nikech Nyasaye kosewacho ni wachna ema tiyo to wachne biro tiyo. Jotelo mag piny odero ohero dagi wach Nyasaye dhi tiyo. Jomwandu mag piny oyie odagi wach Nyasaye ma dhi tiyo. Jorieko mag piny oyie odagi wach Nyasaye ma dhi tiyo. Onge ng'ama nyalo tamore ni ok bi tiyo wach Nyasaye kos mak otiyo. Obiro tiyo e kit ngima ng'ato to mana kaka Nyasaye oseore. Nikech mowacho ni Nyasaye to oro wachne kendo oluwo wachne no mondo mi onene ni wachne moluwo cha mooro cha otimo tich moore mondo obi oti. Wach Nyasaye mowach ni ok dog nono nyaka obi to ti tichne. Nikech wach Nyasaye wuoyo. Wach Nyasaye wuoyo. Wach Nyasaye mowacho ka kata e polo malo wachno nitie. Nikech mowacho ni, ni weche mag Nyasaye ogurore e polo malo. Matiende ni entie ka to polo malo be entie. To kosegurore ka to gure e polo malo. To koro koa e polo malo to oridre ka. To gima Nyasaye dwaro timno, odhi timo. Piny odagi, piny oyie, odhi timo. Joteko odagi, joteko oyie, odhi timo. Ajuoke odagi, ajuoke oyie, odhi timo. Chunje mag mudho odagi, chunje mag mudho oyie, odhi timo. Nikech gimoro amora en mantie kod teko e wigi. Nyaka chunje mag mudhogo Nyasaye nitie kod teko e wigi. Nyaka ajuoke Nyasaye nitie kod teko e wigi. Kata gin be ging'e ni Nyasaye nitie. Koro in bende ng'e ni Nyasaye no nitie. Kendo bed kod yie ni ang'owa entie. Rembo alamie kodi. Adwa alamie kodi gima osebedo ka thagi, gima osebedo ka tuoyi, gima osebedo ka baro wiyi, gima osebedo ka chando pachi, gima osebedo ka miyo ok inindi, gima osebedo ka miyo iwuotho tikwano mana lweti, gima osebedo ka miyo ji ok dwari, Gima osebedo kamiyo ipenjri mana kendo kare anto nakoso kure? Anto kare natimo ang'o? Ang'o momiyo an ma mara lich kama? Ang'o momiyo an ma mara pile ka pile ji wuoye? Kata ka en dhoch to rumo. Wakoni Nyasaye ok loch dhok. Nyasaye tieko dhoch. Ok oloch, ok lok dhoch, otieko dhoch. Ogole te to otieke. Ajuoke ma loko gigo. Nyasaye to ok lok dhoch. En okawo dhok to dhoch dhoch to tieko. To ng'owo golo gi tiende to puke oko to dhi to gi gik orumo. Ok chak duogi. To ok lok ne ng'ato bende dhi ne ng'a chielo. Ogole te. Jitend dhoch mane momaki mineno ka pek mok nyal gol ne en mane? En mane? Kele dhochno kuom Jehova. Kele dhochno wa. E tie musalaba mar Yesu Kristo, waneno ka dhochno ok nyal rumo. En jakony joma otwe. En jakony joma isando. En jakony joma nigi tuoche. En jakony joma nigi midekre. Ojakony ji duto te mocha. Nyaka jok mane ojar nikech en. En e ruodhgi. En ema otelone kendo ema odong'ne chien to oteno otimonegi maber. Kama intie mi wang'i. Adwa lamo kodi seche machalo kamagi. Nyasaye, in Nyasaye mangima. Jehova onge moro kendo miporo kodi. Ingima kendo ingima nyaka chieng'. Wachni bende osiko manyaka chieng'. Wachni ketho nyaka tonde maricho, nyaka jochiende momako ji, jochiende momako mier, jochiende momako udi, jochiende momako jende, jochiende momako nyithindo manyiri matindo, jochiende momako nyaka mon matindo kaachiel kod deye, jochiende momako joma chuo, jochiende mosemako ji maluwo ji a e mier nyaka e taon kuonde ma ji odakie. Nyasaye adwa chiko jochiende gi nying Yesu seche machalo kamagi. Teko ka teko mag mudho mosebedo ka thago joge ni Nyasaye. Mama mantie kod chandruok ma jachien sando. Wachni Nyasaye isewacho ni biro timore mana kaka wachni en. Jehova Akwayo ni mondo mi igonye kendo ikete thuolo. Ng'ato ang'ata manena seche machalo kamagi to nitie kod dwaro e kit ngimane. Nyasaye alamo ni mondo itimne maber. Ipare kendo mondo mi igonye ikete thuolo. Nyaka teko ka teko mag mudho wachikogi duto te e nying Yesu Kristo. Jehova in Nyasaye mangima. Nyasaye ma wacho adiera, Nyasaye ma jaber. Aduokoni erokamano. Onge ng'ato kendo maromo kodi. Ok dak pimi kod ng'ato kendo. Ijaloyo. Inyalo duto te. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi. Duong' kod pak odogni e polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa ni mondo alamie gi ng'ato moro achiel mapok oyudo Yesu Kristo kaka jawar mare, kaka jawar mar dhood chunye. Adwa ni mondo alamie kode seche machalo kamagi. Kamoro amora ma intie, tidwa ni mondo iyud Yesu nikech weche mwawacho kagi, moko ok nyal yudo kionge kod Yesu. Moko nitie ma kichanganya to ok bi timore e kit ngimani. To ka intie kod Yesu to duto nyalore. Adwa ni mondo alam kod ng'ato seche machalo kamagi mondo mi iyud Yesu kamoro ma intie. Adwa ni iwach kama, wach ni Ruoth Yesu, abiro nyimi mondo iwar chunya nikech ajaricho. Ng'won-na richona duto te. Loka abed ng'ama kare. Abed ng'ama luwi. Timbe maricho masebedo katimo, timbe ma ok mori, timbe mag richo, mag maundu, mamoko be mag ura, aweyo nikech ayie mondo mi aluwi. Aduokoni erokamano nikech isewaro dhood chunya. Duong' kod pak odogni e polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. King'ama owar to many kanisa ma ji owarie. Many kanisa ma ji owarie. Tidhi e kanisano tilem kama ing'e ni ji owarie. Kanise ng'eny. To an awacho kanisa ma ji owarie. Nikech an awuon ang'ama owar. To be ka in mabor, ka in machiegni kama wantie inyalo biro mondo wapak Jehova kanyakla. Asewacho ni wantie Kangundo Road, kamoro ni Njiru, tok petrol station miluongo ni Ola petrol station. Koro kanyo kibire, wantie iluongo ni Kangundo Road Worship Center. Namba na abiro chiwo kanyo, kata kilal tinyalo go namba to ikonyi. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Adwa awinjo ka chunya oketa mondo alam ne Lolwe TV mondo Nyasaye okonye Lolwe TV ni. Awinjo ka chunya kona mondo alam ne Lolwe TV. Miyo walam ne Lolwe TV mondo mi kwalor to walor kwasegwedho TV nikech ogwedho ji mang'eny. Nyasaye aduokoni erokamano nikech Lolwe TV. Amiyi duong'. Nyasaye gwedh oganda mar Lolwe TV. Gwedh wuon Lolwe TV. Gwedh jotich mantie Lolwe TV. Gwedh gimoro amora programs te madhi mbele e Lolwe TV. Nyasaye ang'e ni ohala sani odhi marach ma ok ber. To ang'eyo ni kama intie Jehova to onge matek ma ok nyal nyalore. Migi ohala Nyasach kwe mondo mi wan bende wabed dhi mbele kwalando wachni maber. Nyasaye migi ng'uono. Aduokoni erokamano nikech Nyasaye madhi timo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Namba na en 0722 944 623 nono abiriyo ariyo ariyo ochiko ang'wen ang'wen auchiel ariyo adek. Duong' kod pak odog Nyasaye polo malo. Tawacho ni namba no kik i flash ja, ja ng'at Nyasaye, go agoa namba no, kigo namba tabiro mako nikech flashing to ji flash mang'eny. Duong' odok Nyasaye polo malo. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi. Akwayi jaler, dwaro ni otim.